Matimore e gwenge mag masawa ma piny Kenya. Jodak ma Kale e kaunti ma Mombasa dwaro ni ondamo mongirore okaw ne midhiero mar lal mar pi e kar dak no ma giwacho ni osekelo midhiero mathoth e kaunti no kuom kinde malach. Jodak go wacho ni nok mar pi osebedo kuom kinde mogwaro kendo sani koro chunogi mondo ging'iew pi kata ma gisiro godo mondo mi gitimgo chenro maggi mopogore opogore. Moko kuom jo ohala wacho ni gisani chunogi mondo mi giti kod pi chumbi ka mar kisima giwacho ni ketho ndhadhu mar chiemo. Kuom dweche ariyo sani, kar dak ma Kale osebedo kaonge pi ka tend kaunti ma Mombasa to wacho ni ma en midhiero mikelo kod kuo mar pi. Maji yanakuja na yaonekani, yani upande wa Old Town yanaenda kuuzika kwa watu binafsi na watu wenyewe, yani sahii kuuziwa geleni moja sahii ilikuwa mwanzo ni shilingi 10, sahii imekuwa ni shilingi 20 na ni maji tu ya kunywa. Hapa kwetu Old Town tuko na shida ya maji almost now 1 month and a half, hatuoni maji fresh, hayatoki maji ya serikali kabisa. Sasa sisi kama wakazi ama sisi kama wanati wa Old Town, haya maji yanatoka kwa borehole hapa kwetu ni maji ya bahari kabisa, hatuwezi kutumia. Lakini tumechoka na maji ya chumvi. Angalia hali hii, angalia hali ya mboga kwa maji ya chumvi. Nakwambia angalia hali ya mboga maji. Tumechoka, tunataka maji fresh jamaa. Tatizo hili kwa miaka nenda miaka rudi, mambo ni haya ya maji tu. Tatizo letu ni maji tu. Twashindwa sisi Mombasa, si Kenya ama sisi tuntengwa vipi na tuna viongozi? Ukitaka maji pesa yako, kama sisi ambao hatuna pesa tupata tabu.